godo. Mano e wach maleo. Ka wayao special economic zones ma moro no winjo yao muoroni. Mano kako ritiyo nikech mano idhi miyo jopiny tich. Ng'eni chon ne wan gi economic processing zones. Mano temo miyo jopiny tich to export gigo oko. Koro special economic zones gi bende nyalo konyowa e yore mar create ne jopiny tich to jopur bende nyalo yudo kuonde ma gitere mwandu gi. Kotenore gi mano apani sirkal ni kanoromo gi governors Naivasha. Nye giwinjore ni igani each county they create one industrial cluster. Tiende ni county ka county nyaka yao industry achiel ma gidwa yao. Koro ing'eni sama county ogero industry en mane pesa mano omigi tanano ka thin 4.7 million nyalo yao kambi mane. Koro 4.7 million ema pani gidwa yao go kambi e each and every county e igani. Koro aken 4.7 million ni tunya process go ang'o e county ma Kisumu kacha. But kako samigi no governors owinjo bed motang' gi yier industry manyalo kelo multiplier effect. Tien nyalo fuong'o ngima ka indiko ji kendo ji tero gik moko e kembego. Kamano. Ka wadhi ka watieko masi ka bende chiwo awach ni mogik. Nyaka sani iwacho ni pek mar